Nyakwar Mgajwang' kopogore gi mano, amol nyaka e kaunti ma Kisii mapiyo mapiyo piyo. E kaunti ma Kisii, okinyi ma kawuono ji nochiewo gi buok bang' miyo moro gi nyithinde ariyo nowang' e odgi motho. Nyawadwa Chris, mano Chris Otieno nitiere e kaunti ma Kisii. Chris, kinyalo mana winja, amosi ni misawa. Nyaka sani en ler mane ma bende inyalo chiwonwa kotenore gi masira mar mach ma bende nonego miyo gi nyithinde ariyo? Oyawre ahinya Sharon, mana kaka iwachono, kuma antiere antiere gwenge ma Bonyando mano Bonchari e kaunti ma Kisii, kama nyaka sani ji 4 owito ngimagi, owito ngimagi koting'o 100 kod nyithinde 3. Hapa nilipo niko na OCPD wa eneo hili aweze kutujengea taswira nini kilichojiri kutokana na mkasa huo wa moto ambao ulianza mwendo wa saa 4:30 hapo jana usiku na kusababisha vifo vya watu 4, japo kuna wawili, baba na mtoto wa miezi 6 hivi ambaye waliokolewa katika mkaso huo wa hapo jana. Karibu katika runinga ya Ramogi, Charles Machinji. Asante sana Crispin. Kwa majina naitwa Charles Machinji, OCPD wa area ya Kisii South. Jana tulikuwa na tukio mbaya hapa Ponyando ambapo nyumba ya mwananchi mmoja anaitwa Richard Onteri ilishika moto mwendo wa saa 4 usiku kuamkia leo. Wananchi walijaribu kuzima moto lakini ikawazidi nguvu. Katika hiyo process tumepoteza watu 4, mama mwenye nyumba, mtoto wake wa 7 months, mtoto yake miaka 7 na mtoto mwingine wa miaka 10. Baba mwenye nyumba na mtoto mmoja wako hospitali wanaendelea kutibiwa. Chanzo ya hiyo moto hatujajua kufikia sasa. But tumeanza sisi kama polisi, tumeanza investigation, tumefungua investigation kuhakikisha kwamba tumejua ni nini ilifanya hiyo moto kwanza. Naomba wananchi wa area hii tuwe watulivu, mngojee uchunguzi wa polisi, tutaambia nyinyi ile kitu ilitendeka ndio hii moto ikachoma watu wetu. Labda mmeweza kukagua hali ndani ya nyumba jinsi ilivyo, milango, madirisha yakoje? Nyumba ilikuwa iko na nyumba semi permanent, lakini iko na milango ya permanent, milango ya machuma. Hata mlango ya watoto ilikuwa haina dirisha. Hiyo room ya watoto ilikuwa dirisha. Na ile kitu ya accelerate moto kuchomeka sana ilikuwa na mattress mingi na hii ceiling board ya plastic. Tunaona hiyo ndio ile accelerate moto kwa sababu watu hata walishindwa kuingia ndani. Asante sana. Tunayo pia viongozi wa eneo hili. Hebu tuambie tu hali imekuwaje? Pole sana kwa mkasa huu katika wadi hii. Wewe kama kiongozi unazungumziaje hali? Majina anaitwa Ismail Matundura, MCA wa eneo hili. Hii mkasa imetendeka Kisii pande ya Suneka, mahali inaitwa Bonyando, ambao tumepoteza watu 4 wa familia moja, mama na watoto 3, lakini papa yeye alisaidiwa na mtoto mmoja ambao anaendelea ku fight for their lives in hospital. Sasa ninasema pole, na vile mmesikia polisi wako hapa wanaendelea na uchunguzi. Sasa naomba wananchi mwe watulivu ili tukapate ripoti sahihi hasa chanzo cha hii moto. Kwa hivyo pia ushauri wangu pia kwa wananchi wote hata Kenya mzima ni kwamba kwa nyumba mahali tunapolala, tuhakikishe kwamba vile vitu zinazofanya moto kuenea kwa haraka kama petrol, diesel, tusilale na hizo vitu kwa nyumba. Pia madirisha tuwe na ile exit, ile milango ya dharura katika kwa nyumba. Kwa hiyo ninasema pole kwa familia pamoja na kijiji kwa kupoteza wenzetu. Asante sana. Na pia wanakijiji hapa, tungependa kuja. Karibu, tuambie kwa majina yako ni nani, alafu usiku huo nini haswa mlichoshuhudia? Kwa majina yangu mimi naitwa Elias Mkuu Chako. Sipokuwa asubuhi ndio nimeshtukia kuambiwa kijiji yetu nyumba imechomeka na ni kitu kama saa 5. Maajabu mimi nashtukia ni hii. Sasa usiku hakukuwa na stima. Stima ilikuwa imeenda kijiji yote. Na sasa nao watoto mali wanalala, hatusikati kama watu wanakunywa hata sigara ni changa. Sasa hatujui kisa hii imetokea wapi, moto ilitokea wapi, ikaanza kuchoma hii nyumba. Yangu ni hayo machache. Kwa majina mimi ni Ken Ondiek. Huyu ni ndugu yangu. Kwa huu msiba ambao tumepata kwa jamii ya Onderi, nasema ni pole, poleni sana. Lakini kitu naweza sema ni kuwa jana hatukuwa na stima. Hatujawa na stima kuanzia mwendo wa saa 8 hadi saa hii hatujawa na stima. Nafikiria kama kuna mtu ambaye ameweka mkono wake pande hii, Mungu atatuonekania. Asanteni, poleni kwa jamii. Kwa majina ni Rachel, mkaazi wa hapa. Tumeshangazwa sana na hili jambo, lakini tungeomba serikali yetu ifanye uchunguzi, kwa sababu hii area hatujai kuwa na stima tangu jana. Sasa tumeshangazwa, hii moto inaweza kuwa imetokea wapi? Haki jamani, kama ni mtu ameweka mkono hapa, Mungu tu amuonekanie na amsamehe. Tunashukuru sana. Sorry, mimi nasema kwanza tunaambia familia pole kwa mkasa hayo, na tunaomba serikali iweze kufanya uchunguzi ili tupate chanzo ya hii moto ya mkasa. Sharon, wanawake haya wa mwisho hapa. Kwa majina naitwa Anthony Pito Ntura. Huyo ndio ni mtoto wetu hapa. Hii vitu nimefanya, hii ni kama hatujui vile nikuja. Ni jana tu kwa na stima, lakini nasema ni stima. Nasema pole, lakini changamoto ni ile serikali yatatue maneno haraka. Asante sana. Sharon, mana kaka iwinjo no mano en gin moko kuom jogo ma jogweng' ni polis bende wawinjo nyaka MCA en kuyo kod lit e gweng'ni ma Bonyando, omiyo en wach ma pod wamedo luwo matut. Ang' ne walos nyaka kod baba mane owuok e kinde mane mach omuoch e odgi no. Kendo bende Sharon, kiseche mane mach omuoch e odni ne nitiere nyaka nyathi moro mani kod ng'ol ma bende ne onge kaka ne nyalo konyo, ne nyalo konyore e kindeno, en bende ne owito ngimane. Ka nyathi mane okony ma sani pod dhi nyime kod yudo thieth e osiptal no maduong' ma Kisii, bende nobedo kod wang' mopogore opogore e dende, kata obedo ni hike tin, en nyathi ma ja dweche 6. Omiyo ang' ne wadhi kendo nyaka e gwenge mag osiptal no maduong' ma Kisii mondo wane ane ni chal gi chal nang'o, kendo ang' ne walos kod moko kuom ji mopogore opogore kaluwore kod weche kata masira manomuoch e gwenge mag Bonyando. Kokamano ang' nawegi kanyo Sharon, aduogo kendo kuomi e studio. Nya Chris, wawinji e yo makare. Nyakor Mgajwang', mano doko wach malit. Geno marwa ni jogo eko ma bende otelo ne arita kwe e kaunti ma Kisii mana ka giseloso biro bedo ka timo nonro makare mar yango ni masira mar mach makamano nowuok kanye mana e gwenge mago mag Bonyando. Masira mar mach Nyakor Mgajwang' ma bende onego miyo gi nyithindo 4. Crispin, erokamano ahinya. Kok ma Nyakor Mgajwang', wadong' gi matin ne dakika 20 mar mondo mi watiek twak makama. Okinyi ma kawuono mana kaduoki e twak.